magi jo ohala matindo mane counties. Erokamano. Ing'eyo ni achiel kuom gik mamiyo ng'ato nyalo bedo entrepreneur en lack of employment. Kanye kama adwa chake godo. Nikech samoro bang' tieko tiegruok mari isetemo higni mathoth ok iyudo gimoro, to ineno ka county ondiko gimoro, supply of pens, let me say supply of stationery. To ineno ka en pesa moro ma ki imanyo Cleophas, imanyo Felix, to imanyo Molin, unyalo yudo million moro ariyo mitimorok nade midwaro. So ibo yudo ka ufom giwilo ni special purpose vehicle mar timo ohala ni endi. Ini wuon ohala ni. Samoro Cleophas en mana gi pesa ne moro ma eto noko dich go ohala no omiyi. So yudo ka koro ka county government ok dwa chuli, to Cleophas ni kuomi. Omera watimo nang'o. Ang'eyo gini osechwanyo kata ji mang'eny sana ka ng'ato neno ni idagi chule, to kuom adier mar wache ni gini ok ochuli. Koro an aparo ni mokwongo sirkal ma koluwore e bunge magwa onego these counties onego bedni imiyo gi penalties, let me call it so, kaluwore gi contract. Kisechulo contract, kisetimo delivery, to onego bedni ichuli bang' 90 days. Ng'enyne procurement mag sirkal ng'eny gitimo kamano bang' 90 days. Koro onego bedni imiyo sirkal, this county government, an act moro okete bunge maka county government okawo kinde malach kapok ochuli, to ochal interest mar loan, nikech nimiyo gi, you gave them service, ichalo ngama you spent in your money, and ka en pesa mani kao loan, bank ok bi winjo kata ngama ni kao kuome ok bi winjo ni pok ochuli. So onego bedni iketo achiel kuom gi, the counties need to be penalized if it is after 90 days, to koro let me say pesa no accrue 10%. Then our senators bende onego need to take the initiative for the oversight seriously. Nikech ineno ka ng'eny senate, the relationship between senators and governors idwa ni obed cordial, gidwa ni gibedo osiepe, oken richo bedo osiepe, but onego kaka wang'eyo onego bedni the senate should be doing a lot of oversight for our counties. Masa moro ok gitim. Ineno ka Mwangaza